Mungu abariki. Wachana Wachana mina. Chana. Saa to mikono dhi kucho ok adwari. Eh, toka hapa. Opak Yesu. Eh, Nyasaye chiel ka ji nyabet gi hera ma ng'ato wacho tigo pako ne Nyasaye. Jamaa watu wakae hivi na furaha hivi. An ng'ama nowara nosomo na wesa achiel to atieko. Mwenye alipewa ukombozi alimsomea tu Koro Biblia ng'iso moja. ni chung' malo yae twech pak Nyasaye. Wewe toka huko na ukuje wewe na usifu. Opak Yesu ruodha. Amen. DJ Smith ok ibi moswa, aba Wewe makie. kuja usalimie. Ba bimake, bimake ya. Hii Ima- mmoja anaweka Yamo akanyo koro kayudo. anaweka angani hivyo. Chung'na mos mos Amka apang'o usalimiane. ting'eyo. Salimiane. Solo ma Nyasaye Yesu pak. Ma, Haleluya. mina. Osmith ni amen. Mina. Amen. Mina. Otogo ni haleluya. Mina. Luongo dog ne Yesu. Mina. Wachnie gimoro. Wacha kuelezea jambo fulani. Ojuka de jok na gini chon. Jua kama ungechukua hii Gari mapema dok oko pavement. gari ingepiga Luongo dog ne hiyo. Yesu. Mina. Ng'eni ni otimo bugo. Tulikuwa tunaelekea kwa shimo. Haleluya. Amen. Ojuka ojuke. Yuko amechukua. Yesu ni amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amina. Luongo dog ne Yesu. Bwana asifiwe. Luonga Osedo Felix ma okinyi. Wende mwenye ametaja hivyo jina yake. Iluonga ni Osedo. Anaitwa Zaidi. Asedo e kor piny. Anatembea huku na kule. Kamanyo wach Nyasaye. Tafuta jina la Yesu Luongo Kristo. dog ne Yesu Ruoth. Amina. Ah, awuok e kanisa miluongo ni Kweth Nyasaye Church. Kwa hiyo utukufu Yesu Kristo. Nyaka headquarter. Toka kule na Nyakach headquarter. Morit gi Cardinal moluor. Cardinal wao Iluongo ni Peter Ochieng' ma wuod Ogori. Peter Ochieng'. Awuotho gi methe kaachiel kode gi jo-Kristo moa e Tembea na kanisa mar wamama na Lolwa. wengine wengineo. Koro ang' na kama ginitie gichung' achunga gi fwa Wale walio wapeperusha tu mkono. Akiane ginindo te. Ni kama umelala wote. Jololwa kuma romo ma unitie. Mahali mko peperusha tu. Luongo dog ne Yesu. Amina. Ojuka biro gi teko maduong'. Umekuja na nguvu kuu. An nyaka gi pasta morita. Kuna kasisi wake pia. Luongo dog ne Yesu. Amina. E din kanyo. Kwa hiyo dhehebu Iluongo ni kaka japuonj. takuwa kama mwalimu Japuonj mar mission. wa mission. Emomiyo adambora mos. Ndio maana ametulia. Luongo dog ne Yesu. Bwana asifiwe Wane sana. jadolo mar thuolo. Peana kwa mkono wake. Mondo nembo mos e chokruok. Asalimie mkutano. Kik abe kik mondo mi thuolo ni we. Aya, asipitwe na hiyo wakati. Mungu Nyasaye gwedhi. Mungu akubariki mkoani. Bwana asifiwe mkoani. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Agone Nyasaye erokamano. Ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Miyo ayudo ya chokruogni. patikana kati yetu. Luonga Pastor Joseph Okechalewa Mwite jina venye mataja kasisi a e piny mar Ngong, toka kule Ngong, Ololua kanyo. Ulolua. O abiro East ka Mekuja huku East, nikech chieng' moro ne gitimona gimoro. kuna wakati walifanyia jambo A fulani. Yesu paki. Amina. Chieng' moro an be ne an gonyuole kaka Siku ma. alikuwa na sherehe kama hii, Emomiyo ating'o nyathi mane ginyuolono. ndio Mane maana walibeba gigolo huyo mtoto kuja naye, mabiro godo ka. kuja naye huku. A Yesu paki. Amina. En mane gin ne gibiro godiechieng'. Walikuja mchana, An to abiro gotieno. amekuja usiku Mondo mi aru kodgi piny. ndiye akuche nazi. A Yesu paki. Amina. To mano emomiyo amor Maana ako na furaha. kagone Nyasachwa Sema asante erokamano kwa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. kaparo gima ne jo East Africa notimona dier Ile Ololua. jambo wana Israeli walifanyia A kwake. Yesu paki. Amina. Kwaye ne Nyasaye. Bwana asifiwe. O ng'a mose jabati tiwach ni gira Mwambie weya. mwenzako mseme kitambo niache. Haleluya. Amina. O alemi kweth Nyasaye Church Shiriki hiyo imani ya Yesu Kristo. to abiro goganda mag jo-Kristo. Kuja na Wakristo wengine. Aparo ni jomoko osea. Ni kama wengine ashatoka. Haleluya. Amen. Ok ang'eyo kata gisea Hajui kama washatoka. nikech tagone Nyasaye erokamano. Ni shukrani kwa Mwenyezi Nyasach Mungu. kwe mondo ogwedhi. Mungu wa amani awabariki. Erokamano. Opak Yesu Ruodhwa. Amina. Koro ibe bolrie e chokruok mar ogole mondo nyathini bidhi chung'ne obede. An mano nyathina mana chung'ne. Tembelee venye waone mtoto. An mana chung'ne nyathino kigole mano e wuon. Yeye alikuwa kama Opak Yesu. mzazi wake. Amen. Oneno wuon gi mobiro. Ameona babake akamtembelea. Opak Yesu. Amina. Nikech an abongo kaka kethore tadonjo Anakuwa loso. mtulivu hivyo. Mano wuoda. Huyo ni kijana yake. An anyiewni gimoro. Atakulia kitu fulani. Opak Yesu Ruodhwa. Amina. Minwa ni we nindo. Mama acha kulala mama wetu. Gimiwero cha tugo na Israel. Kenya unaimba inaamsha. Ok, ywak na dichiel. We leta mmoja. Ki ng'ato wer minwa ni wacho ni. Mmoja mtu asiimbe isipokuwa mama wetu. Ywak na nyadichiel minwa. Nyasaye oriti. Leta mmoja tu. Ah, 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 Acha. ah, ah.